de yuto magwa. Winye na pachi kaluwore kod moko kuom mote mabende osedonjo. Erokamano Sharon. Anyalo wacho ni wan kaka jopur niang'. Pod wacho ni ing'e ni record wacha is the same. Kidhi e factory gigo bedo computerized. So onge gimi kwayo japur malich onge nikech details go nigi kambi. Details go which wamiyo auditors mag jonon buge mag sirkal mwamiyogi. But wawinjo gima giwacho no. Ok wadagi turo ken asara. Turo ken asara because en mana seche kende dakika moko 30 tichaki confirm ni my account na tichula. But ng'eny jopur kaka wacho ni gitero niang' through cooperative societies kata outdoors company machalo chairman of outdoors company, cooperative societies. So ok wadagi awinjo pach jowinjo go wabiro timo mano. To Sharon kiwe mano sama wuoyo kodi ni en ni sirkal bende nyocha okelo sukari e kinde ndalo moko nyocha ne ugol circular ma kambi wa gibolo kuom dweche 4. Sani en morna ni waonge gi nderni to kod kichwe kendo niang' loth sani ne nitiere rem nok mar niang' manochomuno afa mondo o regulate kata olor kambe gi kuom dweche 4. Amor sani ni kibire area manyando niang' medore, kidhi Soni koth osechwe mang'eny kendo wakwayo jopur mondo med puro niang' nikech kwang'iyo mbele ka to pod wan kod geno ni niang' pod wan ok wabi pudho niang'. Wabiro mana ng'ang'ana gi katel gi mondo niang' waboresha. Kendo gima pod nitie ka bende en ni kane afogolo chikno, sani chikno koro ok ti. To waneno ka millers nitie riwruok moluongo ni Kesma odhi olokore ni gibende gilokore regulator. So achiel kuom tabu mwan go ndiko barua ne Sugar Directorate ni chik onge mazon japur. Nitiere ruling nyaka ma Chief Justice Kome ma wacho ni japur ni thuolo mondo ter niange kamora mora mohero. To waneno ka nitie okora moro michaki kelo godo zoning through the back door. Masani millers nyocha odhi obedo kamoro kaeto gine ma gipogore tons monego giregi to giloro ne jomoko. Chik nitiere mawacho ni japur ni thuolo to contract with a miller of his choice. So kanyo bende en achiel kuom challenges ma wan godo ma Sugar Directorate nyaka duokwa nikech samo wuoyo ni sugar bill pod okwame Senate. Waonge gi the law mawacho ni you zone a farmer. Ni kane area ma Chemelil nyaka ten mana nianga Chemelil. Ka Chemelil ok chula to nego miyo alternative matere nianga. Ten my choice. So mano bende achiel kuom challenges ma paro ni wan go Sharon ma mbele ka wabiro timo. But gima duong' mogik en ni jopur osetimo their part, niang' noregi, sukari no usi jogi nokochulo ji. Same sirkal ni ema pod chiko wachika, to same sirkal ni ene mane wamiye niang' through agents mage. Koro wawacho ni mibadhi, bottom line, mibadhi kambe wagi must be dealt with. And Ruto nowacho maber ni ochulo gowi gi ndiyo, to nyako team investigation mondo yoni to Soni no accumulate gowi million 800 nade. Ukawo niang', urego, ouso sukari. Pesa ni no de kanyo. Wan gi gimiluongo ni poor recoveries. Inyalo miye a benefit of kata mana 5%. But ok inyal bedo ni niang' tema no mi enorege to lale i factory kuno. To sukari to no uso. So maga bende pod gin achiel kuom challenges ma wan go, but maduong' mogik sani en through wabonge wago. Ni nyaka gikonywa mondo wa harmonize gi sirkal ni to leasing ni we must be part and parcel of it. To the Senate bende wakwayo gini mondo gidhi gikadhi ma sugar bill. Sugar bill no gikadhi maonge amendments. Tia neno ka jo county government gintie gilinga kitimo public participation ka nyaka National Assembly ma bilo kado. Kitero bill e Senate kok waneno ka Lusaka wuok Bungoma ka ni gin kia kore ka gidwaro what and what. Waneno jowa moko ma bende nigi riwruok mag jopur niang' moko bochako dhi appeal e Senate ni gin gidwaro zoning. Zoning is not a farmer problem. Wadwa ni japur mondo owuo between kama ipure niang' to wach ma japur gike we bridge. Gimodong kaka factory rego mano is their own business. So pod anwa ni zoning is not a farmer problem. Japur owe thuolo mondo ter niange kumodwaro kumichule. Kich dine we jogi mondo ter niange gi kuma gihero. Dia pod ok waper sirkal gopegi. Ichulo kawuono to kendo kiny. That is why erokamano ahinya nikech aneno ka thuolo mano miwa koro osierumo. Ang'e biro bedo ka mi thuolo mano mar wacho